Jera Marel Tien Cameron Mintie Arwaki ageno ni intiere yo makare Maindi Ndolwe TV kendo wadhi nyime kod chenro mar Kuku mar wach mabende kelo ni e kinde ka kinde koranje Oloo Mbaka odiochieng' ma kawuono wadwa twak achiel kachiel weche gwek mabende dhi nyime piny mar Kenya ka achiel kod rango chung' mar Miguna Miguna mano ero kaka gavana ma Nairobi mabende en kod geno mar chung' higa mar 2017. Abro miye thuolo makende umosu ka itwa bro dhi nyime kod twak machalo kama indi Arwaki Oloo TV. Ero kama. Moso gando. Joka nyanamo ya ore uru. Kuse eno imore. Uimore. Semo so joka nyanamo. Nyingi kawuono e wacho ni okinyisgi. Ati jiunge ate bwana. Jiunge ite. Donge. Jiunge ite kuro. Mana kaka baba uka ubiri station ndi wacho ni mundu wach nyingi. Ni samoro nitie jomo kiai. Jiunge ite mana kaka anbi jiunge ate. Ero kamano Arwaki studio wa mar lolwe kenda goniro kamano kuom chaku chopo achiel kachiel Maindi okene okango kongo mwabet kodi kendo goniro kamano dumo kalo. Wadwa ni mondo warang weche mosebedo katimore e piny mar Kenya. Waneno ka sanieri jang'ad bura maduong' kata Chief Justice Dr. Willy Mutunga waneno kano retire chien ko jachande. In kaka Miguna Miguna inyalo nyiswa ni Willy Mutunga ineno ka tije ne ochalo nade? Willy Mutunga nyocho temo lakini nitie gik mang'eny ma ok otimo. Koro kadwa make, let's say for example kadwa wacho ni to max oyuda di kuom nono nyaka 100 aparo no euro 40 oko chopo 50 oko chopo 50 Ang'o manyalo miyo wacho ni oko chopo Ang'o ma miyo inyalo wacho ni oko chopo nus mar 50? Well, ingeni gima duong' mogik judiciary kaming'ade bura en wach mar kuo kata corruption ema nyocho gima duong' malich mokalo kanod kawo tich to samo we tich ni gino kendo koro ng'eny moloyo sama no kawo manyiso ni ok odok chien manyiso ni gino oko deal go oko tieke oko temo kata tieke koro manyiso ni mano to remarema kabisa kato kichaki doke gima koro iluongo ni kisungu iwacho ni competence my judges quality mar judgment mindiko mar ng'ado bura joge gi odok chien kabisa kisomo judgment mag court to onge oken gima nyalo kata mnatero kuom nyithindo matinde ko join law school higa mokwongo gin standards ma low ma ok anyalo kata mna keto nyathino mutiko high school no som mane en gima lich mokalo en wich kuot maduong' malich nikech onge judgment ma Kenya ka minyalo nyiso ng'ata e pinje ma oko gi en wich kuot kabisa koro kanyo be oreme kichaki duogo gimiluongo ni efficiency kama koro iwacho ni tich matiyore mapiyo onge nikech onego be ni kidhi e court to kaka let's say ni in ng'at momaki kata in ng'at mayalo gi ng'at machielo kiwuoyo mi igolo wach ni mar ranyisi kata witness kata evidence iwinjo to nego be ni ng'ato nono ma oken judge ema rekode to bedo recorded mana kaka un be urekod gima wawacho ni tape manyiso ni onge ng'a nyalo loko gino koro kadiponi ok iwacho ni judgment ok ber tidwa appeal to in gi evidence ma ng'ato oko otugogo to Kenya kasani kane Willy poko kawo tich to gi sama koro nyoweni magistrate kata judge ma preside over the case ema ndiko gik miwacho koro kadiponi en ng'at mose decide ni okodwari kata okodwar winjo gimiwacho odhi ndiko mana gige nono iwacho ni ng'ano timo gima kama to gik mondiko pogore gi gik miwacho to koro ka koro idwaro proceeding mondo idhi appeal tiyudo ka gigo pogore gi gik mane wacho koro itimo nang'o koro onge justice omiyo overall Willy Mutunga onge gimotimo
Erokamano ahinya Miguna Miguna. Winjo kae wacho ni in ka irange to gimotimo ne jo Kenya maber onge kiwacho ni weche mag mibadhi ne nitiere to sani rikano wuok to wacho ni weche giki mag mibadhi omedore. Kae to wacho ni buche bende okine kane ong'adi makare. Maendi nyiso ni oganda mapacho kae kare pod ok nyal bedo kod geno e doho ma wan go. Tek. And okawach ni Willy en owuon ni en to nyocho kawo en to okawo. Lakini okotieko wachno. Yeah. Koro kadipo ni nitie jok maparo ni judiciary sani tiyo maber ni Willy nyowe yo maber onge nge kata mana Supreme Court kuma nyocha entie dongenda no ka gicho kethore kabisa. First of all iwacho ni Kidero nomiyogi 200,000 no million 300 be wacha bipod dhi mbele kacha pesa binge ni wang'e ni gichamo nikech petitions manyocho gi decide iyudo ka gik moko duto manyocho koto wapilo wacho gitamore te gin gi yie mana gi court mokwongo. Koro ipani mano Supreme Court manade mano Supreme Court ma ok ti ok inyal yie gi judgment duto te manong'ad e High Court ni wacho ni mago beyo te kata kuonde me ji ong'eyo ni ne nitie gwenyruok mang'eny. Koro miyana paro ni judiciary podwan mabor. Omiyo sanieri ka koro na wenjo ka sanieri duol nero mar JSC kata Judicial Service Commission ne giwacho ni wabiro bedo kod jang'ad bura maduong' kapok ochopo dwe mar 10 kata dwe mar 10. In kaka Miguna Miguna igeno ni ng'ama onego bed ni wayudo kaka jang'ad bura maduong' en ng'ama onego bed ni chalo nade mondo weche gi eki wabed ni wanyalo wacho ni oyo do mapacho kae wan godo kod geno kitere bura to buri bi yal maber ma urum kaluwore kod chike. Oken kata mana ni Chief Justice kende. Court maduong' no te anaparo ni jogo ne wuga te. Onge ng'at moromo kanyo kata chiel. Mondo ji obed manyien te. To gima duong' mogik e judiciary kata kaming'ade bura kata mani leadership en gima Kisungu wacho ni integrity manyiso ni ler mar ng'ato. Onego ket ng'at ma jaadiera, ng'at ma ong'e gima timo, ng'at ma ok nyal bed influence kata ng'at ma ng'ato kata bed manana politician, jok ma josiasa gi, jotelo, jok man gi pesa, jokuoge ok nyal yudo yo madonjo go ire mondo omigi judgment mopogore gi gima ranyisi marang'o mar evidence wacho to gi law. Manyiso ni dwaro ng'at ma ena decision omeko based on evidence gi law kende. Unge influence moro at all. Ni ng'ato dhi gocho ne gotieno mano should not be there. To jok mantiegi gin jok ma ok nyal kwano. Ne mana kaka Nyonjoki otimore ka nyathi mathin. Ojwang' be koro BF ka nyathi mathin. Kae tineno Tunoi otamore retire. Rawalo otamore retire. Ng'at miluongo ni Wanjala cha to koro madho gimoro nono. Omiyo onge. Bigudo to na ong'adi bura ni koro onego jong'ad bura te retire ka gin joigni 70. Maendi neno ka en wacho ok ni ok no ng'ad bura. Mane gima nitie katiba. Mane gima nitie constitution wanni. Manyiso ni gik manyocho gitimogi. Nyocho gitimo gik ma ok nie katiba. Oketh pesa gi sa for nothing. Onge tiende nyocho konego yienegi kata mane mondo gidhi High Court. Ineno pinje duto te maoko. Ka JSC Judicial Service Commission ose decide ni retire kata ni tichi igolie ok appeal to koro mekugi. Dhako motimo sechopo kata mana 80 dhako chaka ng'iye to ena ja 80 uwuondre una ni 70 ni 74 maja ja 80 king'iyo to noicha jaduong' manyaka nene mako okwongo ne kata wuonwa to ni pod wuondre kane ni pod gidwa ni pod ng'ato setiyo for more than 40 years nyaka ne nyuola ne en mane court nyaka sani to ni pod odwaro ni mondo pod obed kanyo. Iwinjo? Mano nyisi ni nitie gik ma gisetimo maricho mi ok odwa kata dhi dala. Ok onego gibed kata mana retired kende. Onego chwadgi ka gichopo kamiti.
Onego migi del bokarao ka gichomo kamiti. Yes. So give dala. Yes. Awinji. Ano kanyal miyo gi kata mana retirement package. Yes. Yeah. They don't deserve it. Awinji bigula. Wacho ne jogi yone. Wacho ni kwene ko migi katomenda kata mabalang miyo ngato ni owi setiyo we koro wami ma idhi ywe. Mano kwene go migi. Gikudu wiji. Yeah, to begin criminals. Hard labor gi bokarao. Awinji kama were koro wach madhi nyime do kano kaka ne wawuoyo kaka koro in ng'ama okil koro ne wawuoyo mondo nyiswa ler mana kanyo koro wadwa chako chiedho achiel kachiel weche matimore e piny mar Kenya. Wang'eyo ni sani wachimo yiero mar higa manyien mar 2017. In bende in ng'ama sani osewuok kendo nyiedhore lela ni idwa bedo jatelo e pacho kai. Mokwongo madwa ne wach na en ni to wuoyo marach kod jotelo kata hate speech. In kaka Miguna inyalo wachana. Hate speech en gima rach malich nikech king'iyo gik ma jogi wacho ng'ato bukore wacho ni ka ng'ani otugo giwacho kata mana ni let's say ni ka Jakikuyu otugo to gidhi goyo ng'ato bukore ni ka Jaluo timo kama to gidhi timo gima kama. Mano gima ok onego bed ni jatelo wacho, be ok onego bed ni ng'ata wacho, nikech onego bed ni ng'ato ok iwinjri go nikech gima wacho in terms of issues. Yes. Gik ma konyo piny. Ok ni ng'ane bor kata ng'ane chiek kata ng'ane en Jaluo kata ng'ane en Jakikuyu. Mago gik ma ok onego bed ni ji donje. Nikech mage gik ma kelo lweny. To lweny kosewuok e piny ka koro Kenya onge. Koro onge pogruok gi Somalia. Kata any other place. Yeah, koro mano anapani jogi gidhi adhiya jela. Yeah. Yieri go kang mano kaune gi jumbe machien mokalo. Be okang mokaune gi go tin malich. Yeah. Ma iya wang malich kaneno ni pod jomoko dhi chiemo ni koro ni gidwa ni mondo ka gise chiemo to gidhi e court ni mondo koro wach no lal. Jogi twe. Eka example wuok. Yeah. Kata mana dala kucho. Ka in gi nyathi, to nyathi otimo marach, kata nyathi kwalo pile, kata nyathi yenyo, oyanya joma dongo. Kata yanyo jowete gi to kata gimoro upukora buka to yenyo. Ka okinyal punish to onge gimi loso. Nyathini paro mani yenyo is okay. Yenyo ber. Yeah. Kech onge gimotime. Ma nyathini nyaka chwad del. Omiyo kaka no odhi otwegi for kata 3 days no. Ne tindi. Yeah. No nego medo ganda matin. Yeah. Ero kama na nya. Dono ka giywagore. No nego giywagre mang'eny molo mano. Eka ginyalo weyo wuoyo marach. Anda keto gi kanyo kata mana dweche 2. Giwuok along koro bede gine enungo gi bas. Kokiloso wach. Mane kinyalo loso. Kojako nuo. Yeah. Ero kama na nya Miguna nyaka ne wachak bedo kod ng'anyo mar dwaro golo kod duol mochung' ne taweche mag yiero pok ayudi achiel mondo wapenji ni to into pachi enang'o e wach nieri. Kawuono agwero kamano ni wan kodi achiel kachiel kendo adwa penji ni to ng'anyo mane wabedo godo chien koja chande mar dwaro mondo gol go oko duol mochung' ne taweche mag yiero ineno na. To ata paro ni ane masebedo ng'at mosewacho wach ni molojite. Nikech an nachake iga 2009 ka jogi ne pok oketi na nyiso jakom nomera jogi okoromo ma nyise ni asano konego bed chairman. Anyise ni kiketo ng'at ma okin go gadiera in terms of integrity kaka nase wacho cha ng'ani dhi ng'iewo nikech ing'eni ka nitie ng'ato ma president kaka sani okun gi president Uhuru un gi deputy ne to in opposition okine power donge joka ok nigi pesa moloi TV keto ng'at mohero pesa kori paro ni ng'at manyalo chule en ng'a do ng'at moloi gi pesa chama nyalo chule to ka ng'ani en ng'at ma jaluoro ma kobwogni to dieo to ng'at cha to nigi bonde to itionge bonde ipani ng'at dhi bwoge en ng'a in koso ng'at cha to ka en ng'at mohero gik moko manono manyiso ni komiye kata mtoka omiye lo moro omiye gimoro tere holiday to berne kabisa
to ng'at cha to nie power to kine power. Iparo ni ng'adi influence en okat manyami gigi na nyise ni omera ng'ani onge notamore dong koro tia gas gore ine ni segolo dogi ana wacho toke mumiyo na bedo suspended koso kupar gini nikecho wacho na wacho ni ng'ani okoromo oke mumiyo ne giwacho ni an kora gora gi electoral commission dong mumiyo Raila no suspend in 2011 ne okadwara sana. That is the reason. Koso gigi wiwusi wilgo. Raila no suspend Miguna, ni Miguna okdwara sana. Okay? Awinji. Jowinjo wa maga loloti benda winjo maber kaka wuono Miguna. Koro de giwinja ndalo cha. Yes. Di koro Raila president. Na nyiso Raila gik mokadi. Are. Na nyiso ni jakom presidential system okber. Okober ka intie piny manitie grube mang'eny kaka Kenya ka grube mochopo 42 mano dwaro a parliamentary system ng'ani golo representatives matin ng'at golo representatives matin ng'at golo representatives matin to gidhi e parliament eka laws kobedo made to bedo made for everybody okiket ng'at achiel ni man gi power te no dagi na kia power mar president atukoro ne sani koro gidware kendo gidwaro gima na nyiso gi chon cha 209 kisomo buga manandiko katia gas poko chakore ti yudo gigo tema na kaka wacho gini koro na wacho ni koro anu boya tane mapuonju to dagi ni ng'at mapuonju ni giwacho ni wiya rach koro yanya tatemo loso winja awinji anarach tane maloso jochiemo to ne ber to Miguna tamore chiemo koro Miguna rach Miguna mau motamore wuoke e gine bungu ne giwacho kamano Utieno Kajwang orengo gini Karoli gini ne wacho Miguna gini isa mau he has refused to enjoy the fruits of independence. Now look at the fruits. Do you see the fruits right now? Tear gas. Those are the fruits. Pero kama na Miguna to koro makoro inbende sani koro inyalo riwo lwedo ni okonyal dhi yiero kod duol mar IBC ni kaka en sani. It's not, mano is not the issue. Podo dhi yude mana wrong kaka no yude wrong 209. Yes. Yeah. Ochomo kumoro nono kendo. Era watem nam. Ineno. The issue is not whether or not you disband the IBC. The issue any iketo structures mage to criteria mag jok madhiran IBC en mane nikech kigolo ma tiketo machielo tidhi yiero jok machal gi jogi pod onge gimiloso kiketo joich jotend jok madwaro igi to gi jok ma ohero mana mahati to gi jomriambo to pod the same thing dhi timore. Yeah, kaka neno ka gisechako ingeni jaluo bedo excited for nothing. Akia giumyo ji too excited. Ni koro ji dhi chamo lunch. Koro en gima lich ma jomakore. Kia timore nade? Iwacho ni to jogi tuo yawa. Yani gini gima lich ji ne poko chamo chiemo. Do you understand? Awinji. Do they know what they are doing? Don't they think ni gini gitimo mana gima nyocho joka dwaro ni mondo gitim? Omera in dhi yeny kucho gi dhi yenyo gin beto wadhi mako gi kata udhi wuok to utimo reconciliation, then that is it. Don't they think ni jogi nigi intelligence mologi? Do they think? So all I'm saying, yes, any king'ofuo iwacho ni ng'ofuo en chiemo mang'oa ng'at mariek. Yeah, koro bedura vera chiem jok mariek. Miguna ng'ieu. That's all I can say. Anang'iyogi. To Miguna in bende idhi yiero higa manyien. Nenore ni yiero ka ok otim lokruok tidhi gi duol achiel. Anta dhi kawo mara. An ok adhi laro margi cha, an mara ni ema dwaro. Mara ni tadhi kawo, an gi formula.
Mari ni ngi formula. Mara ni ange formula. Yeah. Erokamano. Mana kanyo koro nwa donje. Koro nyiso ni bende ne nyiso ni formula mar ka hotel diere Miguna kanyalo paro chien koja kana wabedo kodi kana watwak chien ni nyisa ni mondo Migosi Raila Amolo Odinga ogoni simu ibiro nyise gik weche ariyo kaka ika hotel. Okanya nyise sani. Dongine okogocho. Pok ogocho. Koro nyise formula now. Formula now kumingat mok dwar. Okan too cheap. Ano kcham gine, ano kana lot bichamo kosewe. Oko ni simu mondo imiye formula. Yes. Ano gari, ano kanu suga. Koro sanyo kenyal golo formula. Formula gole gine, station nini. Mi gole formula mar power. Jaluo walo. Oke momiyo jaluo kata pawo tamore kao kana ochuka bokore tinego jite kamara ila kiangine kama jaluo walo mera pawo ok kawe station ok kawe TV yeah kata kosewe no kawe pawo yeah Miguna awinjo ber awinjo kuma kawe telo manyiso ni pod ing'eyo kuma kawe gi walo yes ng'adwa kaw telo kwal sama wasi gine we walo cha e kwebro kaw telo kata wayudo leadership ma ok wal sani pod walo omiyo onge telo onge kane nikech pod aneno mana walo ji wala ji ok dwar telo onge telo. Erokamano ahinya Miguna, wachopo kar telo kanyo ero mabende koro wachako moko gore achiel kachiel wachni mar chung kaka gavana ma Nairobi kochopo yiero mar higa manyien. Nyisa ne Miguna iriseli ko ne china bacha chane ni ito in gi formula mari inge kake de. Ati bedo gavana. Kendo next year ibru mana interview kaka gavana. Kijana ngi formula. Jivi vote na kama ok berber yugi. Jivi vote kama ok berber. Nikech an gi formula. Okachunge ODM, okachunge Jubilee, okachunge CORD, ana Miguna kamano. Yuinja? Ichunga ini wuon. Ana Miguna. Onge party meeting. An party na en Miguna. Dogo yie katibo wacho. Ni ngata nyalo chung. Jibe nyocho dhi mang'eny ma independent the last time. Katuba by all intents and purposes nyocho ena independent. Kifuta kibwana ginegi nyocho mana independent. Kinyocho gichungi parties magine. Party gika kawa sama koro ose magi certificate cha. Koro manyiso ni sama gibedo mano yiergi cha. No yiergi yiera ni o yier ngane. Oko yier party. To party be ok nie ballot box. Ballot card cha. Party onge nying. Nying party onge ballot. Ena Oloo kata Miguna kata Otieno emantie ballot. Sami idhi vote ne Miguna kata Kidero kata Mbuvi kadiponi mane nyinge kata ngata mochung kendo to ok idhi vote ne party. Koro Kidero tineno kosekwalo town mogo piny kaka nogo Mumias. To ngat miluongo ni Mbuvi ni to koro usa drugs the town ka mano kende tichne kae to feel ni tek mana ni semiyo ji handouts Nairobi ka okinyal miyo ji handouts te nikech wan chiegni milion 5 kati meo machal nade onge ng'at manyalo miyo ji 500,000 handouts ngeni onge ng'anya chiwo gima kamano to wan ji milion 5 omiyo ginyal chiwo handouts. The issue enia ng'at manigi vision ema ji dhi yiero. Tanan gi vision ma very clear. First of all, corruption adhi tieko te Nairobi. Jogi olil kabisa. To kako riketa kodgi to ji neno ler. Ineno yugi gi lil to gi ler ni koni. To dhano ok tong' dhi e yugi gi gik madung' ka to we ng'at maler. Town ka onywandore to lil ma ok berber. Wachulo rates to onge gima ng'ani timo gi pesa wa. Town olil. Traffic lich. Udigore piny nego ji. Slums ma ji odake molil gi Kibera, Mathare, Korogocho, Kawangware, Uruma, Kiamkuru Wanjenga,
gigo lil te to lich ma ok ber to onge gimitime kata di achiel. to an adwa ni mondo ami ji infrastructure mondo ji ochak yudo tich nikech ka ok ikwal pesa ma jogi kwalo gi te oromo create employment mang'eny malich oromo gero yore iwinja oromo gero housing ma ji odake maler mondo ji odak kaka dhano. Ing'eni thoth jo Kenya ka poko travel poko dhi e pinje mamoko kidhi kata mana Rwanda kama nyocho ji othoe ka yuechni oselos piny ma kidhie to ok chal kata Kenya. Kigali en town sani madwa chalo ni mana gi New York. Kigali ka a very small country ma landlocked ma onge kata mana resources, onge kata oil, wan gi oil, wan nyaka gi gold, ka nitie gik mang'eny malich to waduo piny be duong', economy be duong', to gigi kwalo mana te. Ni yudo ka dhano kaka Kidero gi Sonko gini omeomoingo county nikech pesa county giketi e fuku te. Bokarao bro tero gi mana kamiti ka kase kautel to wacho ne ineke kautel to dwana magi ke gin weche ma ingrango achiel kachiel mi wacho ni weche mag kuo, weche mag coach kata chido, mago gik ma idwani mondo gi weche go eko mag traffic jam idwani tiek Nairobi e yo makare. Bro dhi rumo. Yeah. Rumo within one year urumo te. Ma in fact iwacho ni to kare gigi ni nyalo tim. You mean these things were possible? Kibire estate machal kama dake ka. Domino koler. Nikech ji wachulo kendo ni mondo yugi gi gik molelgi mondo companies ma private biro choko to dhigo. To pare ni mano ichulo to tax be isechulo ni mondo gino tim. To ere gimomiyo ji modak Umoja kata modak Dandora kata modak Kariobangi okodak maler to gin be gichulo mana tax, gin be gitiyo. Gin bo nego be ni facilities ma ji nigo kata Muthaiga, Runda, Kitusuru, mago be gin mana go. Okochunre ni in ka in gi msara matin kata ok in gi pesa to ni ok inyal dak maler. Mano should not be there. To mano okomako jogi gin gi chiemo gin gi chiemo. After 5 years to gibiro paro ni ka gipogo ji pesa to wiji will gi gima nyocho gitimo. The fact ni nyocho gitiyo cha wiji se will go. I will make sure ni ji wiji go will. Nyake par negi. Correct. Kenda paro negi ma ber. And they know. Right now kotim elections today. Yes. I can tell you nadhi yombo gi yom mane poge dwaro ge yodo. Omiyo kata kwalo to ok dhi make a difference. To waneno ka nitiere gik mitimo kata nonro kata ya kire dongere to opinion polls. Waneno ka isi kigolo gi odiochieng. Thoth gi sik wacho mana ni Miguna emo mako no atie chiel kocha. Nini midong chi. First of all, man, is not even true. But what I can tell you here, opinion polls melando gi gin gik ma fake te. Chalo man opinion polls mane timo in 2007 kane inka. Iga Alofari gaberio. Dongene no opinions polls na gisiko manania ni Kalonzo yombo. Kalonzo me jio era moloji te. Kalonzo ma yombo. Kalonzo yombo. Negi wacho manyaka November. To kane election otimore to Kalonzo mana number dik. Raila moyombo. To negi wacho ni Kalonzo oyombo kata Raila. The same thing magitimo sani. Ginge na yombo to gidwa wacho. First of all, company motimo opinion poll onge. Kidhi ng'iyo kata mana site gi onge registration, onge website. Ogi wach kata mana ni no atimo opinion poll kuom ji adi. Nikech kitimo opinion poll tiwacho ni ne wapol ji 1,000 kata 2,000 kata 5,000. To ages manwa poll gin jok ma hikgi 18 nyaka 50 kata ngo. To nwa poll gi samples moa Kibira nwa poll ji 2, Dandora nwa poll ji 3. Kamano. Kaiti wacho ni magi questions manu wapenjo gi. To magi duoko mane gi duoko. Kaito mae kore result. Kaiti wacho ni the margin of error
en kama margin of error en ga 3. Jogi olando opinion poll maonge margin of error. Jogi okonyisowa kata mana niya ng'at mano haya gin mondo gitim poll cha en ng'a. Kech poll ok inyal dhi timo atima kendi ng'oori en ng'a. Ok giwach ni ng'ooro gi ng'ochulo gi en ng'a. To question mane ng'ano omiyogi en mane. To ne gipenjo question ni date mane gi mane. To jogi ne gichuso nang'o. To ne gin ji adi. Iwinjo? Awinji. Koro gigi teka onge to ng'ato wacho ni no gin opinion poll molosa losa ka ji chamo gine nyama choma. Nikech koro Sonko osechulo gi koro gichamo nyama choma. Koro gidhi gilando ni mae result. Mago gik mar of no consequence. Yeah. Kato be nyaka ing'e ni media ma Kenya ka. Yes. The so-called mainstream media. Standard obedo on gi familia di. En Gideon Moi. Okay? Mano ng'ata di. Ng'ata chiel. Nation en Aga Khan. Citizen en SK Macharia. Ma ok timre pinje mamoko. Kidhi Staka en Kidero. Kidero ma on Stagi FT Nyamu. Jedi. Yeah. Koro of course, opinion poll otim gi Star, ing'eni Kidero dhi yombo. Maler nyalodo. Nikech mano gire. Samoro nyalo wacho ni keturu ni mondo Sonko yombo kanyo mondo wuondgi ni maybe and be behind matin. To mano wang'eni gire. SK Macharia ing'e kuma support ne nitie. Yando support Jakom sano sedok kocha donge. Koro dhi wacho weche makocha. Kidhi nation ne kocha. Kidhi standard mar Kanu. Koro Miguna dwani mondo ng'aw tim ni opinion. Ana onge media. Yonge ng'awanyalo tuo di opinion. Ana onge media, an mana gi jo piny kende. Yonge media. To kata mana in. Ne ng'ato se gocho ni mupenji anything. Podi. Ing'eni an pok aromo gi ng'at mano osebedo poll e Kenya ka. Iwinja ni no. Awinja no time. To an pok ogochna, pok aromo gi ng'at mosegochni. Ibe pok ogochni. An ne pok awinjo ng'at mogochne be. Koro king'eyo mi koro akani jogi gipenjo gwen mane gine. Koso gipenjo diek. Awinji. Ano duong. Ajo kai wacho ni ijakare juoli pokiromo gi ng'awo nyise ni an ogochna. An osegochna. An osegochna. Koro idhiyo ni to kare jok maduoko penjo gi. Gidwoko gi ka gin kule. Gin rombe mane pap koso gin diek. Miguna wach ni mogik ne oganda ma Nairobi ma bende in kod geno ni omiyo ombulu kochopo higa manyien. An gima nyalo wacho ni Nairobi rach sani. Nairobi olil kabisa ma okochal town ma capital city mar Kenya ma be wacho ni is a regional hub. Unemployment kata jok maonge tich Nairobi ka en chiegni over 65% mar youth. Nairobi kuong'enye to jotelo ema kwalo. Adwaro ni mondo miya thuolo ni mondo alos Nairobi. Nairobi obed gima ler. Nairobi ji otiye. Nairobi ji odake kuonde ma dhano iluongo ni hospitable and habitable environment. Kuonde maber monego bed ni dhano dake. Ma dhano ok dhi dak kaka pigs ka iluongo nango anguro. Sani dhano dak mana kaka anguro. To ji chulo osuru. Ji tiyo matek. To pesa gi duto te Kidero genie makwalo. Adwa tieko kuo. Yes. Wang'iene no Garol okwalo. Auditor General miluongo no Huko osendiko maber kaka Kidero kwalo. Kidero kwalo Mumias motieko mogo piny. Sano go Nairobi piny. Adwa tieko wachni. Mano e message na to Nairobi voters. Erokamano. Agoni erokamano duong' ahinya. Mano ero ne wan kod Miguna ma bende luongore ni Wuod Nyando. Kasani ire wuoko kendo wacho ni ochung' e laro kom mar gavana ma Nairobi kochopo higa manyien. Weche macho nodwa loso gin weche mag traffic jam, weche mag coach kata chido, kaachiel kod weche gweko mag mibadhi kata corruption. Owacho ni odwa tieko duto mondo oganda ma Nairobi odag kaka dhano. Iwacho ni ok onego dhano odag kaka nguru. Kaka nguru. Mabe samoro gidak kata nguru berber. Yeah. Guok mzungu odake ot. Kendo itero ne doctor thiedho, ipimo temperature ne, imiye chiemo kotuo.
imiye chiemo mopim. To mera danda modak Nairobi kani. Ok ber. Erokamano. Agoni erokamano maduong' ahinya Miguna Miguna. Nyakocha kwarad kendo ageno ni ibiro chaki duoge TV wa mar Lolwe mondo wawuok kod oganda mawuok e Luo Nyanza. Ageno ni uwinjo Miguna Miguna maber. Kawuok e Lolwe TV, sebedo Oloo Mbaka.